Sebedo hangine usineno kata mana kanda mopogore opogore jadolo manoloso kotende koda positions iwacho ni tend migepe mag luo landa iwacho ni kaluo ntiere koda tend migepe matin gi jogoro mongirore ki compare kata mana kipimo koda gwenge mamoko nango miyo ni koro hithunga thungo ganda gi wach to tamne nikech kata mana nyaka sani aneno kata mana ote madonjo ntiere wuod John Magoya mawacho ni chal ka gima jotelo mabende ntiere sirikal ni chal ka gima siro dwaro margi mano mar yudo tich e sirikal mabiro. Ing'eyo mokwongo Sharon, wuoyo to ng'eno yien ji wuoyo. Ibed ja kanisa, ibed ja ohala, ibed ja siasa. To sami wuoyo, kata ke criticize gimoro, to nyaka imiwa alternative. Then we evaluate alternative imiyo wana to wang'iyo to kara matero kamo. Okinyal wuoya, eno gimogo richo nite. To ere maber ara miparo ni walu. You must give us an alternative. Ningecho kwa fuo. Okay? Tomara re. Gimwatimo ok en mar individuals. Mar interest mar individuals. Kawono Wandayi en cabinet secretary. Kinyi Wandayi ok en cabinet secretary. To life must continue. To nyaka jaluo bede sirikal. You see? Whether Wandayi en minister or not. Whether Mbadi minister or not. You see? It's not about Bende or Wandayi or Raymond Mulu, kakaji trivialize ego. You see? Nyaka wameo ganda direction. Madhi konyogi. Mano is our duty. Inyalo iye korpachwa or not, but we have a duty to mio oganda wa direction. Kendo direction wachiwo kwase tumo evaluation. Sane kaka piny kaya chaloni. Onge miracle kata hono wale timare between now and 2027. Kile na formations gi ene na Gachagua gi team mareja to kod President Ruto gi team mareni koro nyiswa kichi wan jolu bani ODM waringa kendo mondo wadwa kaw loch wanyalo kawe nyiswa go koso ariyo reg jomoko mondo wakaw loch kwan kanyakla to gin joma ng'ama ariyo rego you see ngisi Gachagua glange to se pogore migepi ngise pogore to President Ruto to nyo accommodatewa e serikal mabendo kunwa gon kura and again historically nyaka wabedo jogo ma sober somewhat analysis masias again chungi platform kata mane kanisa tiwache weche ma populist mamoro ji majipamo yot kabisa anasebere sasa higi mang'eny yot kabisa wache gwa moroji majipamo to ko penji no nyiswa pathway madhi kelo nwa konyruok mbele to time iwacho inine ne yo machal nade piny luo wacho mokanya piny luo wasebedo ka wamanyo presidency for the last 4 or 5 elections to kumhamara cha kwa yodo mano koro en water under the bridge koro gisani question en niya ntija luo moikore mar chachung president mondo walu kicha anto kayikore I can tell you ano Opiyo Wandayi okayikore machung president 2027 maybe bangman but not 2027 kan tija luo